Achana usi. Anaonge wachura. Ai. Iwinjo maisha ma Nairobi ni. Mara maisha ni te. Kata kokoni koro koni niya. Draw a well-level diagram of life representing Mago te wacha ang'o bwana. Adro ang'o? Draw cha dong na nang'e ni an gimoro mane bet e kabat mar draw kata kitanda. Emomiyo nakoni ng'eni skul ene beni olo ne pini mbolea. Skul do inyitura. Koro gino nokawo japuonj tich ni puonji ni draw. Koro leng. Anyisi. Nyar joka chief cha. Ng'eno oro na message moro. Mano maluwo Cynthia ne. Nya joka chief momineno mano daga joka kdhim go nyathi mola e pien mang'eny ne. Mara ni en ka ndiege, mara ni en ka kdhim. Kare en ochung' kanye. Nyathi moro madiere moko nwa somo to biro sikul ka lacho luwo nyaka wiye nyaka buge ne la. Kaso mane layo to bende kanochamo magongo wazi to dung kuome ne. Otimore nade? Mere ng'eno odwa miya attack. Nyathine timore nade? Ang'o matemo timo? Pod olayo nyaka sani, koso ti nokawe. Kanyo to wanyalo dhi pimo, wanyalo wuok gi daktari mondo opime. To nokawe, koso skunde cha dong' apani notieko. Dong' notieko. Kia nene attachment, an awenene ka kia ene attachment, en kia kuma. Kia notere en waswes. En e uma. En waswes. Kia sijui Yawuot gik matinde rwako. To en e uma. En e uma. Anyalo paro. Odwaro 1,000. Koro neno message 1,000? 1,000 odwaro kuome. Neno kada message moore. Ati babe. Hi babe. Ingeno moko ng'egi momiya ko nyero luonga ni babe no pok ong'eyo kata ma. Babe si unitumie 1,000 takureduce. Ninakurevandia. To koro rudisha nade mara an ma kata ma Jack pok ong'eyo na ka Jack pok ong'eyo na ki pambas moningo ng'eyo ne babe. Koro 1,000 no in go. Chuo ng'adore paro. In gi 1,000. Chuo ng'adore rieko. In gi 1,000 koso. In koro wadwa konyore. Ato ka. Wadwa konyore. Chuo ng'adore rieko. Ok nyalre. Madem wa ushago wakiamua. Ok nyalre. Ok nyalre. Ng'eni benwa bere ga Wademu wa ushago wakipata mtu wako na pesa anataka 1,000. Anataka 1,000. Kiswahili tavere. Ugojo. Tauma nyao. Hello. Ana Yawa. Oi. It is you and you alone. Yeah. Alone? I'm good. Now I'm in the office, so how do you want me to help At office? Ya nyidali wuondo kama adier. Nyidali wuondo kama Mijengo mitiyo ni office? Akwera uma. Wacho nang'o no? Na love. Ade maber. Mak mana yun. Sana ko kata contract kamora timo. Mara ng'o nyisa auma. Wana wuok. Hello. Ing'ado sime na an ema wuoyo kodi an pelele nyakwaja bilo nyisi ang'o ni contract mane inyathi usha ne nilayo nyake wi nilayo lach mani layo lach manu layo wi wan nena timnia lach mani layo wi no gine adwa los wach pesa lo man pesa ne gima dwa wacho una madwa wacho alo una madwa wacho nyal gine bwana hello Auma ni la pie ni Kita dong abro.